Nyakoromo giko tenore kod mano bro bedo kwa tudre achiel kachiel kanyo kod lipota marwa e county ma Siaya George Amolo. George, erokamano kuom yudo thuolo maloso kodwa e chenro mar oimoro tudre kode e yor simu. Nyiswa ni to lwasi chal nade county ma Siaya, inyate boma ma Siaya kama ntiere bunge mar county ma Siaya. Bang' kane MCS osego ombulu mar yango ni githicho jalup governor William Oduol e kom. Lwasi e county ma Siaya kae mana kaka wacho wach maduong' mane wan godo kawuono en hello Emmanuel. Wawinji maber George, inyalo dhi nyime gi lerono kaka lwasi ne chal to kane osethich oko kata ne gisego ombulu mathich oko jalup governor William Oduol. Erokamano ahinya Emmanuel, awinji maler kendo e county ma Siaya kae mana kaka isewacho gima notimore maduong' kawuono mabende jopiny ne rito gi kiso kabisa ne en wach mar twak mane report mar komiti mane oketi mondo mine non moko kuom sero mane okete e wi jalup gavana ma Siaya William Oduol mane miyo ne jo od bura dwani mondo thiche oko, kendo mana kaka usewacho odiochieng' ma kawuono ne gikawo okang'no ma kendo jalup gavana ma Siaya William Oduol koro thich oko mar ofis. To gi kindeno kochakore seche mag gokinyi jopiny ne rito ng'eyo ni ang'o mane timre, kata kobedo ni ne en twak mano mane idhi pedho od bura kar saa 8, iyudo ka lwasi mar alwora mar kar od bura ni jopiny to nosechako rito chenro ni chon, kendo seche mane twagni dhi nyime tiyudo ka jo bodaboda nopong'o ntiere pap moro mantiere dho assembly kae mane gipong'o kabisa kendo ne gidwa ng'eyo nang'o mane timore, kendo iyudo ka ne giluwo chenro ni achiel kachiel. To bang' kane osekal wach mar ni koro thich oko jalup gavana e ofis, nitiere jomoko mane nie dho assembly kanyo ero mane ochako mana ne nigi mor gi ilo matamre gi nono kendo ne gigoyo bunde ka giwero wendegi. Koro mano iyudo ka opogore gi chieng' manyocha ne ikawo pacho Oduol koluwore gi seyo mane opedhe wiye, ma bende nitiere jomoko mane bende obiro chieng'no ero e dho assembly kanyo. Kinyalo paro ni en machane twak manodhi nyaka chiegni gimoro saa 5 mar otieno. To kweth mane obiro chieng' cha kod kweth ma kawuono ni yudo ka gipogore nikech machane kweth mane siro wache ne siro migosi Oduol, ka kweth ma kawuono to chalo mane en kweth moro mane ok sire, ni mar bang' kane ondamo ni osekaw to gin joma nochako mor kane gigoyo bundegi koni gi kocha. Emmanuel George, kaluwore kod mano, bende ne Oduol yudo thuolo mar loso kod jofwambo to kane oseyang ni koro ithiche oko kod MCS, kweth ma bende ne siro Oduol manyalo bende nitiere kanyo, nowacho nang'o, okang' mane ma giparo kawo tok ma? Erokamano ahinya Emmanuel, gima timore ni kweth mane nitiere gi to ne gin mana joma ne moro ma ka waneno gi to gichalo joma ok ne gin chal ma osiro migosi Oduol. To kata kamano bang' kane ondamo ni osekaw to ne watemo manyo migosi Oduol, nikech inyalo paro ni Oduol owuon kawuono to ne onge od bura, mana joge mamoko matine mane nitiere od bura, en owuon to ne onge od bura. To koro ne wamanye e yor simu, to kane wawuoyo kode to migosi Oduol nokonowa ni en gimong'eyo ni od bura no kata obedo nokawo ondamo makamano to nosingo ne johera mage kata mana josiaya ni en ong'eyo ni en ema pod obiro bedo jalup gavana ma Siaya kuom higni 4 mabiro, kendo onyisowa ni en gi adieri ni wachni kuma idhi chore koro e od bura mar Senate okoni en gi adieri ni ywak mare kata mana weche mosebedo kowacho odhi yango gi e nyim Senate, kendo ong'eyo ni ibiro golo chilo moro amora momien kuome. Koro gima nowachonwa maduong' en ni gie sani to nok onyalo wuoyo mang'eny ahinya to koluwo ni en owuon ne onge od bura, makamana ni nowachona ni notemo luwe nikech inyalo paro ni mae twak ma od buch county assembly ma Siaya nokete achiel kachiel e yor mbui, kendo okoni noluwe kabisa, makamana ni nok oyie gi duoko mane owuok ka komiti no recommend kata ne ogolo paro mar mondo mi thiche oko, wach ma od bura noduogo puodho. Koro okoni gimong'eyo en ni en jalup gavana ma Siaya. To inyalo paro bende ni ka sama ne tok kalo paro mane mar thiche oko ni, speaker mar county assembly ma Siaya bende nowacho ni migosi Oduol pod gie sani pod nigi thuolo mar bedo e ofis nyaka chop kama koro biro yudo ka od bura mar Senate ema koro opo ni biro ng'ado mondo mi thiche oko chutho.
Erokamano George Amolo kuom waler kuwuok e kaunti ma Siaya Nyakwar Ramogi Jwang'. Mano en ripota marwa jafwambo marwa e kaunti